Ji ariyo owito ngimagi odhiambo manyoro e boma ma Ahero e kar chung' od bura ma Nyando e kaunti ma Kisumu. Midhiero mar njore no koro okelo luoro e chuny jopiny ka koro dwaro nitiere ni mondo oked gi kweth ma ong'ere gi nying mar oledhi ni chude chude mosebedo ka njawo arita ne jodak ma kono. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa chal mar arita e alwora ma Ahero. Kuom kinde, jopiny osechiwo ywak ni chuny boma ma Ahero osebedo kama jonjore ma wang'gi okolo kudho, goye abal kendo winje wega ka osaso chuny jodak mohero kwe kod kihondko ma kinde ka kinde okang' manenore ma osebembo jopiny kendo chunogi kawo chik e lwetgi. Tich abich juma mokalo, achije abich mitudo kod kweth mar njore mong'ere gi nying mar oledhi ni chude chude, jopiny nowang'o ma ringregi olokre mirni e chuny boma ma Ahero, kinde machuok kende bang' jopiny kawo chik e lwetgi kendo pedho jogo mane gitudo gi midhiero mar arita ma gikale. Kaluwore kod lipot mar obila, achijego oting'o Jaramogi Williams ma jahiga 20, Vincent Nyamwaya ma jahiga 22, Javan ma jahiga 23 e kind rowere mamoko. E midhiambo mar chieng' wuok tich, achich machielo moyangi kod nying mar Leonardo Chieng' Adika ma jahiga 19, ma bende ong'ere kod nying mar oledhi kaka Mete, mawachore ni en achiel kuom jokanyo mag chude chude, wachore ni nyonego Ezekiel Opiyo Anyoka ma jahigni 32, mariko chiwo maling'ling' e wi chenro maggi. Kaluwore kod ma, ich wang' mar jopiny okawo ndamo machielo ma bang'e omonjo rawerano kendo goye monege kendo bang'e tiayo ringre mach. Jopiny bende otiayo ode mayudore Tura mach kendo chwalo mirimbgi mowang'o bodaboda mare kar chungo bodaboda mayudore boma ma Ahero. Nek ma kama bende ochwayo jopiny mowang'o gig ot kod kar luoko geche mar jal moro moyangi kod nying mar Omondi ma jopiny chich ni en jal motelo ne rowere mag chude chude. Kaluwore kod jopiny, kweth mar chude chude gin kweth ma osebed ka itiyogo kod josiasa kendo gin rawere matindo mantiere e kind higni 16 nyaka 25 ng'enygi mamoko bende oweyo sikul kendo dang'ni e gweng' katimo timbe mag njore. Bende jopiny wacho ni rawere gi obembogi kaluwore ni gisaso gweng' kod kuo, chwoyo ji kod pala kaachiel kod ketho mwandu mag ji. Nyaka sani, achije auchiel mag kweth mar chude chude jopiny osenego kendo japiny achiel bende osewito ngimane. Makelo luoro kata kamano en apedha ma koro dhi nyime e kind jopiny kod kweth mar chude chude ma gie sani koro kelo lal mar ngima e kinde ma japiny ywak ni tend arita kwe e gweng'no omako bet mos kendo dino itgi ne ywak mar japiny ma osechwal kinde ka kinde. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kodonjo weche mag siasa ni moko kuom jood bura mag ODM